Jaod bura magem Elisha Odhiambo ma en jakanyo e duond bura ma ODM onyiso geno mare e wi okenge miketo gi sirkal e temo bero ochumi ma pacho ka. Oyango ni sirkal timo duto e neno ni ochul gope ma pod okwako Kenya kendo reso sekta ma sukari kod mamoko. Elisha manoteno gi jotelo mamoko e kinde nyasi mar solo omenda e kanisa Adwen mar Ngong Road odwaro ni duol mar EACC omed wuok oko mar ndhiyo jodito mitudo gi weche mag mibadhi e counties ma pacho ka. Sirkal ma Kenya, led by Dr. William Samoei Ruto, they write off debts mag joniang te, Moroni, Mumias, Sony Sugar, Manawendo. And my bokon joniang go pegi mose leo a factory, Modochul. I'm thankful, Mari EACC, now we recorded last week on a press conference, and they have acted speedy fast. And I'm grateful that they are doing a good job. They should go further and arrest the big fish. Koro gimwa kwayo ni EACC owe mako joma tindo giwe mako rech matindo gidhie rech madongo joma tindo gi ok nya kwelo kendgi oro gi jotendgi.